Eno diambo machielo nyakora mgajuang marwaki chendo maratil en Jumapil tarik 30 odiochiengno mogik nyakora mgajuang mar dwe marang'wen kabende wamedo kelo ni weche manyien mag motimore kor gwengewa anyato kotenre gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kabende Chanbag kanyo chieng' tich ariyo ne Kenya William Ruto koro singo rakore gi oganda bende bro wuok e ng'anyo mar ketho mwandu jo Kenya kaenda tu nyakora mgajuang ng'iyo ni wantiere kod kidinja ariyo mokwongo waiko ni weche manyien kabang'e no kanyo gi twak maratil abenta kanyo gi George Bati kinyalano ka entiere kanyo gi wende adek Kamotingo Mulo Junior maja siasa di loso Hello Kenya Kwanza mende wan kanyo gi Dr. Mark Matunga jalonyo weche mag computer gede goyo mbaki weche motenre kod server mabendo ganda dwaro mondo yawa nyato kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende achiel kuom gi bende miyo gi chano bago ng'anye pachoka wirane gi dwaro mondo yaw server kotenre kod yiero mokalo kendo bende wantiere kanyo gi Fredrico Kango ya siasa iloso kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance matwak nyakora mgajuang mabiro mana bang daika machuok wasekelo ni weche manyien kanyo kitayo gi George Bati mokwongo magithond weche. We are declining to allow the Azimio team the go ahead to proceed with the demonstration. Obila okwero Azimio ni onge ng'anyo ma ibiro yiene gi bago e boma ma Nairobi ka Azimio to nyonore ni ng'anyo no nyaka dhi nyime. To a task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion. Jatend piny Kenya William Ruto singo chuga put mabiro nono midhiero ma otimore Shakahola kod okenge mag tawo chenro mag lamo e pachoka. Miere maromo ang'wen oula oimo e gwenge mag Ahero bang' aora Nyando pong' ma nikech koth manyocha ochwe kono. Harwakini machiegni nyakora mgajuang e chenro maratil waiko ni weche manyien bethuolo mar miyo wapachi lai maroti macho kare adeka ochanono kabinde wantiere mbui Ramogi TV, Facebook, wantiere Twitter gi YouTube duto inyalo nyiso wapachi kutendro gi magi mwaiko ni seche gi mag midhiambo wantiere gi Winnie Adoyo ma en jaloko marwa odhiao makawuono machiegni nyakora mgajuang nyinga Lydia Okeyo maromo ji 1,500 mawuok e gwenge Mama Wembe Kamidumbi, Panadol, kod kodero mayudre division manyando e county ma Kisumu odong maonge kuonde jot bang' oula mokel gi koth machwe mang'eny monjo gwengego. Ka jafwambo marwa James Okoth lero oula no kelo pong' mar aora Nyando mabende omuomo kendo ywero miere. Oula mol gi teko bang' muomo kendo rocho dak mag oganda makwandgi okalo 1,500 omanyo yore enowuon kochomo aora Nyando. Aora mabende opong' ma okalo kiewo. Kendo weyo jopur ma Ahero gi lal bang' yweyo puothe malachgi oheo eka 100. Ohula makamano orocho koda ka ngima le kaachiel gi jamni. An gi nyithindo kaka nyithindo ma chai kende onge lanyo nyithindo kaka nyithindo dhi chiemo onge ot bosa dhi gi pi kar nindo be onge ne nodhi matras nodhi gwenda odhi kaka nyatimo sani onge. Ne ochuno moko kuom jodak mane oula nodaro e gwenge Mama Wembe, Kamidumbi, Panadol kod Kodero mayudore Kakola location Nyando division e Nyando sub county mondo obuore genga paya ma Kisumu Nairobi bang' koth yweyo kendo ywero utegi. Nyathino juk mana ka dhi gi pi serikal nisaidie wainyore otamo wang'a barangedo dhi ma baranget madong na umura wode atimo nang'o konyo uru chwara be onge pi nodhigo. Adake ye kuma pi owuoke niendi pi oketho gigewa mang'eny kaka anotimo biashara mar duka gigega mag duka pi oimo te gwendega be mapidho pi oimo te koro dakwai sirikal mondo konywa gigewa modhigo wayud kaka wanyalo yudogi. Suluhisho mare en daik kod ka kuonde ma Nyando gogo kona ka ginyalo yaro mondo dhi tir en gima dwaro teko mar national government
to wasir national government lwedo to gonwa daik motegno modin kochakore piny nyaka malo kaka machwa neno gere ka polis ka dhi apondo cha en piok muome. Bang' tony e masira mar oulano, midhiero mar kech kod nong'no koro ng'ong'onegi ka lek mar yudo kuonde chot koro odong'negi mana ka lek. E kinde ma ogandago medo chwalo ywakgi ka kwayo piny owacho mondo oranggi gi wang' mamuol, ikwayo migepe mag piny owacho kod mago mag ji giwegi mondo oti machiegni gi piny owacho ma kauntino mondo ochwal kony ne jogo ma oyudo chandruok. James Okoth, Ramogi TV. Kwa the county ma Kilifi nyakoram gajuang jatend piny Kenya William Ruto singo chuga put mabiro timo nonro e weche mosebedo katimore gwenge ma Shakahola e county ma Kilifi kama kwanji mathoth osewito e ngimagi kaluwore gi puonj moko mag din ma osebed ka ipuonjogi. Ruto yango ni piny Kenya en piny maluoro Nyasaye kendo piny owacho ok bi yie mondo jomoko manok ti kod din marach e rocho ratich oganda mamoko din marach e rocho ratich oganda mamoko chwe lalo ngimagi. Ren piny osingo timo romo gi jotend dinde mapacho ka mar sumo paro kendo keto winjruok e wi yore makare mago mag tayo kuonde lamo mathurka. Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion, to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes. Kapodwang'yo mag motenre kod thoe ma Shakahola, kwan marji mamanya nyola gi medre Shakahola kinde machendo mareso ji pod ni bunguno dhi nyime. Ng'ata chiel oresi odiochieng' ma kawuono kendo kaka jurito mondi leronwa anyola mare omor mar yude ka piny owacho bende koro chano chako bero mar ringre manyocha osekuny kendo ogole lietego. E juma mar ariyo mar midhiero ma Shakahola, anyola ma opogore medo chopo mar manyo jogegi. Moko mor kuom yudo wedegi kama moko, to pod midhiero kwako ngimagi ka gimanyo anyolagi. Ng'ata chielo reso odiochieng' ma kawuono e chenro mar reso ji ma pod okwamo e bungu ma Shakahola ma itudo kod din makoch mar jadolo Paul Mackenzie. En jal ma anyola nene osewito geno kaluwore gi kwan mar ji mathoth ma osetho ma osebed ka igolo e liete ma wachore ni ne otweyo e bunguno kod geno mar romo kod Yesu Kristo. Gikoni wuodgi ne owuok pacho higa ma okalo dwe mar 11 ka okoni onyeo lo kama Mackenzie kama ne odhi chako e ngima manyien. Potea ni wale ambao wameenda kule ama viko vipi? Manake yeye alitoka huko akisema kwamba anaenda kule maeneo hayo akiwa amepata shamba. Kama mtoto wako humpate, unasikia habari mbaya, huo unasikia mzigo, unasikia uchungu, na tumekuwa sote na tumekuwa tukiomba ili Mungu afanye muujiza apatikane. Hivi ni kushukuru, japo mpaka tumuone vile alivyo, lakini tunashukuru Mungu vile ambavyo tumepata yuko hai. Maana mtu ambaye anaweza kupeana namba huwa kuna matumaini. Elarono bende anyola mar jopuonjre ariyo machiel ne en mbalariany opong' kod lit maneno e lenda wang'gi. En janyuol makoni ne otemo reso wuode koa kuom jadolo Mackenzie magiko neto ne okoloyo. Kuja hapa Malindi, Kilifi County, kuja kutafuta watoto wangu wawili, mmoja wa Kibabii University na mwingine wa Ambira Primary, mwingine wa Mbaga Primary School Siaya. 2019 Pastor Mackenzie alikuja akaiba huyo wa Kibabii University kupitia maagent wake, na baadaye akamtuma tena kuja ibe wenzake watatu wa class 7 wawili na class 5 mmoja, wakakuwa wanne. Chopo margi Shakahola en mar dhiro geno kaka jonyuol mar yudo ya wuotgi kata bed ni piny owacho ne ochungo chenro mag kunyo liete nikech koth machwe sani. Alikuja akaachilia vijana wanne wakarudi,
lakini wa Kibabii ikakuwa bado wako naye kwa sababu na ajenti wake, akaachiliwa wadogo vile alisukumwa. Piny owacho igeno ni biro chako bero mar ringre mane ogole liete odiochieng' makiny, kabende gisingo tiyo kod jobero mathoth mamoko e kaunti ma Busia, Kapsabet kod Kisumu kaka achiel kuom yore mag ruyo bero. Igeno ni ringre duto maromo 110 ibiro timnegi bero kod nonro mar yangogi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mbele nyakura mgajuango kinde magdadole Ezekiel Odero kawuono noyao malach rangach mar parlamo mar jadolo no mantiere Mavueni County ma Kilifi kama itayo e chenro mopogore opogore. E kinde no kato kindego ka hotel ne kod okil Dunstan Omari kod Cliff Ombeta ne okawo okang' makamano mar kwedo ripode ma osetudo jadolo no gi timbe ma ok odhikare. Kanisa no nyakura mgajuang ma ogere lo malach ne romo eka 65 olos e yor ndisruok kendo ntiere kod lwasi manyangafu. George Bati miwa picha mar chal mar New Life Center and Church. Ler mar aluora mar kanisa mar New Life Prayer Center Kilifi motele kod jadolo Ezekiel Odero nyalo miyo ng'ato geno kata kapok ochopo e od lamo. Apaya chalo alap mar ndeke kendo yien mapichni itgi mielo thum mayamo gonegi ka od lamo to pod neno gi mbele. Bandera mag pinje mopogore opogore bende fwadhore bath apaya morieyo e od lamo. Od lamo ni manitie kod ute auchiel mararie liekore ne nyalo ting'o kwan mar ji ma ok tin 42,000. Kata obedo ni kanisa no majapong' kod nyiduonge mag pako Nyasaye kawuono ne oling' kaluwore kod meko mar jadolo Ezekiel Odero tich ang'wen mokalo kendo pod obila ogeng'one. Jo kanisa ne nitie aluora mar kanisa no. Ei kanisa, kwan kombe mopangi ranyisi maratung' nyiso adier kwan mathoth mag oganda machopo e odno mar winjo wach. Wi altar oketie kapet molangore dier ot kod kar keto muma ka bandera mag piny Kenya bendo chungi e tok kama jadolo jachung'ie, kama moko mag pinje mopogore opogore bende opiel piny. Spikni mogulo odembore wi kapet makwarno kabul ma itiyo godo e kinde mag wer bende omako mos. E tok altar en ranyisi mar msalaba molosi e ngero manyasani kata maliel kod sunga bende golo kit ler mopogore opogore. Kowuok e witado, tipo mar wang' jowi manyasani ma joma nitie mabor nyalo neno go jadolo bende oliero kaka wuono kopogore kod jumapinde mamoko wang'i rateng' nikech lemo ok dhi nyime. Kaluwore ni kanisa mar jadolo Ezekiel ong'ere kod lemo manyuolo honni, otende ni midhiro mipiele joma tuo bende oketi ne joma tuo, ka joma warito jotuo go bende oket negi kombegi. Kata bed ni chuny to yieng' e kinde ma ji odonjo od lamo, ringruok nyalo denyo. Mane momiyo magawa manyasani bende ogere kanisa no, kendo kuonde ma joma ideo nyalo yueye bende nitie. Mondo geng' gi chien joma chunygi nyalo bedo kod gombo mar mayo kanisa sadaka bang' alam, bengi bende ogere i kanisa onogo. E kinde ma pi hawi bende oket ni agola moyiedhi. Weche mag somo bende jadolo Ezekiel ne oko weyo chien. E bath kanisa ogere sikul mapuonjo kit somo mag pinje maoko. Kata obedo ni kawuono alam ne oko dhi nyime kaluwore kod meko mar jadolo Ezekiel, jo kanisa kod okinde mag jadolo Ezekiel Odero moting'o Dunstan Omari ne ochopo e aluora mar kanisa no kendo dok ne jadolo Ezekiel wi seyo mancho miyo piny owacho make ka ipenjo kama oyudi omenda. Magi timore e kinde ma jadolo Ezekiel pod ogeng'ne gi obila kendo ichano chwale doho chieng' tich ariyo. George Bati, Ramogi TV. Nyakura mgajuang komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei okoni onge ng'anyo mabiro timore Nairobi kaka ichano gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bungei okoni Azimio kosebedo kaluwore kod chike mag ng'anyo kendo gichwa gi ketho mwandu kendo rocho ratich oganda e kinde ng'anyo go. Sechego bende jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mokelo kanyakla Martha Karua kod Kalonzo Musyoka koni dwach Bungei biro lwari e Luanda ni mar ng'anyo margi biro dhi nyime kaka osechano. Wedo lerno kuwa kwenye jafo mara Walter Nyambaga. Kauloso kod ute mag fombe obwa ma Nairobi, komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei owito oko kwayo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar bago ng'anyo mar tich ariyo manyien. Bungei okoni obila biro rakore kod jok mobalo kod oteno kendo biro chopo mar ng'anyo e juma manyien. By this letter, we are declining to allow the Azimio team the go-ahead to proceed with the demonstration, and any such demonstration will be dispersed by law enforcement officers.
komanda mar obila koni ng'anyo mag kweth mag Azimio osebedo kod tulo, ketho mwandu kaachiel kod inyo jopiny e gino moko ni obila ok oikore mar chiwo ne thuolo kendo. On the previous demonstration, we experienced, or the public experienced, looting, attacking, and also loss of property. As the demonstrators were armed with machetes who attacked innocent members of the public. E hote mar Azimio mochwe kogno kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okoni ng'anyo margi pod ogorore tarik 2 juma manyien. Odinga okoni giseyudo maling'ling mag buok mag ngima ka gichiwo ranyisi kod weche mosendiki kata iwacho e gimoko kuom jotelo moriwo koda Moses Kuria, jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod manyocha owachi kod jatend piny Kenya William Ruto mar siemo jong'anyo. Esechego to jodito mag Azimio mane oyuore alam mar kanisa mar Cathedral Ministry International Bademai Maradaima kotelnegi kod jatend na Kenya Martha Karua kod jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka okone Bungei ni obila ni kod ting' mar rito jong'anyo eka gitielo ni komanda mar obila onge kod thoche marucho oko ng'anyo mosir kod katiba. Demonstrations, peaceful demonstrations must be allowed. And I want to say that it is the police, a section of the police, who introduce violence. Violence only occurs when introduced by the police with their brutality. William Ruto and your people and your regime, accord the people their rights, haki yao. Stop interfering with peaceful demonstrations. Na sisi, we shall continue to represent the people as long as the government is not listening. The moment you listen, you will not see us on the street. Reduce the cost of power, reduce the cost of food, okay? And ensure that you undertake all that we ask you to undertake. Judito mag Azimio odonjore kod jatend piny William Ruto ka gisoke ni ng'anyo en mar fungo ngima kod pek mar uchumi. We are saying subsidies zirudishwe, kiwango kwamba chakula ambacho kiko sasa mvua ametuletea Mwenyezi Mungu, kabla ya kutoa vyakula mashambani, bei ya unga lazima irudi chini. Jotelo go koni ng'anyo biro dhi nyime chieng' tich ariyo kako chan ka gichayo tend Kenya Kwanza mage wacho ni tayo piny Kenya kod tok muruodho mok dewo teko mar katiba kod ratiro mag oganda. Mujitokeze muitetei sauti ya mnyonge na siku yake ni Tuesday. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kuram gajonge ndaka par koda uchiel bang sachel ma midhiambo chendo endatil wa medo miweche manyina nyisi katinya tudri kod wanyiswa pati kutudegi magi mwa ikuno dia makawuono kapo kwa dio yoyo hangna kwan marmatin moko kuoma ote abenda neno kose olkai. Facebook page kacha Faith Mzomo wacho ni jotelo nyaka koro ni kaka loso weche mago ula dichiel kendo mondo gitieki upenyo kan nyaka karango ma Uganda biro yuak ne wach oula iga kaiga. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni jatend piny Kenya onego duok wiye piny kendo oketa weche mabeyo kar uketa luongo ni conditions maber mar wuoyo. Wacho ni okonyalo wacho ni oyie wuoyo kako machielo ntie ka ok wach weche mariwo wi Uganda kanyakla kendo wacho ni ntiere Uganda bendo chwal mondo mi odhi otim atwak makamago bende ntiere na gin jo Azimio mano pacha Engineer Lazaro Kanyambok ka ntiere manoja mar Kariobangi Jamajuje. Weekly for good wacho ni ento yanoka pinye morumo kata Rolex Odhiambo wacho ni weche manindo nyone makare gintiere Mombasa kod Lame Kolwoch wacho kanyo jatend bila ok ni kare kuom chungo ng'anyo mamuol ma jo Azimio chano timo kendo wacho ni ntiere chike matayo ng'anyo makamago kendo piny Kenya njobe ni rite chike machal kod mango yo matin kwa dogo pod wantiere kod weche mathoth nyakora mga juang kete mana kai chendo ni ma en ratil. Sinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you,
And this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your trap. You means. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajaumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, wan kodi, kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Machini kendo nyakorom ga jiwang'ero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV chendo maratil wadhi mbele gi miweche manyien. Gedo mar ndara mawuok Miwani Chemelil kakadho Muhoroni nyaka ya paya mawuok Richo koro yulo ka jodak maluorago bende ni kod luoro ni nyalo bedo ne ojwang'e. Mana kaka dino koth lerono gedo mar ndara no ma otudo kembe adek mag Regonia en achiel kuom siro mag ochumi magwengego. Omiyo leo kod gedo mare medo ne jodak magwengego obadho ka gitemo jiwo yuto margi. Ndara mawuok Miwani Chemelil nyaka Muhoroni kendo tudore kod apaya mawuok Kericho Junction ma Kipsitet ne omi kembe ariyo Sino Hydro kod H-Young. Kilomita 23 mawuok Miwani nyaka Chemelil kaachiel kod kilomita 16 matudo Miwani gi Ombei nyaka Ahero ne onego gere lam kod omenda maromo siling bilion 4 gi milion 900. Chenro no mabende ne geto bero nyaka moko kuom chiche ma Ahero koro yulo kendo jodak ni kod kibaji. Po yo ama Chemelil mamboleo Chemelil niendi en gima no ochaki to ka no chake to sedhi mos saidi mabe koro bogo kata pachwa. En gima yudo ka ochung odhi mbele ochung odhi mbele koro ok wadhier ni to siasa moro samoro ntiere iye. Winjo be wawinjo mape pok wan sure but wawinjo ni gini endi dwa chung. Koro e chungne ni gini affectwa kendo waneno ka wan matek nikech yo emichiemogo ka yo onge to gik moko ok nyal dhi mbele. Kowuok Chemelil nyaka Muhoroni kilomita 23 ne onego bed ni sani goyo lam e chenro mabende ne geto gero lam e kilomita 16 mar ndara mawuok Songo nyaka Muhoroni. Siling bilion 5 gi milion 700 mane Kenya okete ndarano bende ne dhi tudo ndara madonjo Koru kendo kalo Koru Mission Hospital matudre kod ndara madhi Londiani. Gedo no kosebed kadhi nyime kendo jodak kibaji goyo ni rito magisebed godo kuom thuolo ma ok tin higni 20 nyalo medore. Osebed kilose marach tiwe koro ka piny ochomo kodwa kanye to wagik kanye jowadwa. Piny mar Kenya ni obiro marach koro konywa uru jowadwa. En chenro manigeno ni nyalo loko chal mar uchumi e gwenge ma ong'ere kod pur mar niang'. Pur mamoko kuomgi koro oseweyo ka gin kod midhiero mar chwalo mwanduno ne kembe kaka Muhoroni
Chemelil kata Kibos. Giyudo sida mar wuotho ginyal wuotho nyaka sikul nikech koth ng'eny to chuodho bende ng'eny. Koro wan gi sida ndara bokethore. Kata na jowa ma oko ma Nairobi wan gi owetewa gi nyimine wa moko mantie Nairobi, Mombasa. Gibe gisigi gonwa simu ni to yo chal nade. Gin gi geche gi kaka ginyalo donje miche gi be tek. Koro wan gi problem kata ka koro jowa madongo ma oko go eko nyalo kelonwa kony ne jonyuolgi. Bende koro onge gimbe ka gibiro to koro giluor. Koro miyo wakwayo mondo ngimawa obed maber e piny kaendi e gweng'wa Chemelil Tamu Ward ka. Mondo jonyithiwa ka be oduogo konye jonyuol. Wakwayo sirikal ni mondo mi kata ka gidwa konyowa to gikonywa e yor yoni endi mondo obed maber mondo mi jowa ka be nyalo biro mondo mi otim ang'ono kelnwa kony ka. Luoro bende nitiere ni gedo mar Ahero interchange osejwang'. Achiel kuom nderni mane medo geno ni tudruok e gwenge ma Kaluo koro donje e rang'iny mopogore. Edwin Okoth, Ramogi TV. Mago mag tuchinga nyakora magajuang John Kariuki matugone club mar Limuru Country Club motelo ne jotugo wetene Paul Kahura, Tony Karani gi Victor Gishuru ka loch mag tuke golf mosir gi bengi mar KCB mano bagi alap mar Limuru Golf Club. Kariuki no yudo points pade kod 7 machalre gi jatugo wadgi Tony Karani ka Victor Gishuru no yudo points pade kod 6 mano miyo gi loch mano mar points 110 kanyakla. Wilfred Gathu, Nicholas Gathuru, Wale Samwambura, akachiel gi Mathu Ng'ang'a no otieke thuolo mar 2 gi points 106. Timbe ariyo gi ong'ado tiko mar yuoro e tielo mag finals mibiro bagi alap ma Karen Country Club dwe mar 11 gane. Kamachiel e kind jotugo achiel kachiel James Akimani gi Skola Onsogo no yudo loch e kidieny mar yawuoyi gi Wakeni kaluore. Tielo mar 4 matuke gi biro bagi alap mar Ilwe Golf Club ka timbe ariyo mabiro kao loch kanyo bende biro yuoro e tuke mag finals. Oh yeah, partner. Well, we will probably have to play Karen one or twice before the grand finale, and I'm sure we are up for the task. One of our team members is a handicap one, so I'm pretty sure we can take Karen and we can take this into the grand finale and we can win. Kamachielo nyakora mgajuang tuke mokelo kanyakla jotugo marawere Urumayanga e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono nyasi mano oyuora gi jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba. Ababu lero ne maromo jotugo 123 oseyiere tuke go mano okelo kanyakla jotugo mohewo 500 e lap mar skul sekondar ma Nakuru Boys. Jatend migawo no bende nowacho ni jotugo ma oseyier biro yudo tiegruok e kuonde puonjruok mag rawere mong'ere kaka academies. Jogo mamanyo jotugo mapod tindo to rekod mech ma tuke opogore bende ojiw mondo mi okaw kenge makare mago mag manyo jotugo kendo konyo gi chwalo lek margi. We have established a system under the Kenya Academy of Sports to start providing a platform for the very best talents to be scouted, and then the government to take over the responsibility to progress their talents after you have been scouted. And so every holiday, April, August, December, the Academy will be hosting what we will call national talent camps. Gajuang mane makelo giko mar chenro kata kidieny mokwongo mar chenro mar Atila nyisi kacha ni chenro ni nitiere kod kidienje mokwongo ne wakelo ni weche manyien kaka sani koro kinyane no giwangi ka jata chenro
George Bati osebedo piny gi wende kama oting'o Omulo Juni ama Bejas Diwuelo Kenya Kwanza kaito gintiere kanyo gi Okang'o mabende Diwuelo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyakona mga juang en mana wach mag siasa inyalo ng'eyo ni tich ariyo en ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to piny owacho to keto matek ne gibiro rakore gi ng'ata mabiro wuok mar ketho mwanda. Paro ni maen gima bende dhi twag gi wiye kae gi George Bati to kata kamano wayo matin kwa duogo twak maratil biro mana bang' yoni kik idhi mabor. Sama otimore kama